Ka wadhi nyime wadhi e kaunti ma Siaya kama jaod bura ma Alego Usonga Samuel Atandi oseyo gavana ma Siaya James Orengo mowacho ni kinde duto kidho sirikand Kenya Kwanza ka gibathe to okwayo mondo William Ruto okonye e siro chenro mag dongruok. Atandi wacho ni manyo, uh, manyo kinde machuok mokalo nodhine, nodhine jatend piny omiye sir mondo otiek gedo mar alap mar Jaramogi Oginga Odinga. Koloso e skund primar ma Nyakado ei Alego Usonga okwayo jotelo mawuok Kaluo mondo onyis kido makare mar demokrasia. Ne twak gi jopiny e skund primar ma Nyakado mayudore kar chung' od bura ma Alego Usonga e kinde ma noyuore nyasi mar yawa, yawa yanga klese mag somo e skundno. Omedo ni bende matek ne piny owacho siro chenro mag, siro chenro mag dongruok ne jogo ma osiko ka soke kinde duto. Kae boromo kodgi to gigo chonggi piny. Rais timna ma gerna stadium. To kara rais osewacho na gerna stadium to koseloke kendo oyenyo kendo. Mano ng'an gi jachien koso ok nigi jachien. Ok inyal keto ng'ato ni, ni kwaye gik moko indolri tiende. Nairobi kucha be kise kidhi e ofise sirikal ema isike imi projects. To dakika achiel to ayany. Sirikal onge manyalo mi development ka en ng'ama yanyo sirikandno. E kaka piny en. Omiyo kik u expect ni ubiro biro kae to uyanyo Ruto to Ruto ukwaye development ok bi biro. Nitie jomoko e Kenya ka mokawo ni Jaluo en ng'ama onego bed lower caste. Mantie ma Jaluo ok nyal rito. Omiyo ng'ama onyalo kawo Jaluo mano chama nong'is ni nidhi mira inaw rech to koro Jaluo no okaw mondo obed obedi i strategic position mar rito sirikal pes sirikal kaka Goro Mbadi orito cha. Nyaka umi ng'ano luor. Nikech en gima iluongo ni sacrifice. Omiyo an adwa nawach ni an a support President Ruto gi gimomiyo. Nikech nitie achaye moko mogol moruchonwa kaka joluo.